Jaod bura moyier mar Navakolo Emmanuel Wangwe dwaro mondo piny owacho omedo omenda michiwo ne duol mochung' ne chiwo hola ne jopuonjre ma bende manyo tiegruok mamalo kata HELB. Mendi mar konyogi eneno ni jopuonjre duto mantiere kod ng'ikruok mar chulo fees oyudo konyruok. Wangwe ne loso e nyasi moro ma bende nobagi kod kambi mok mar piny owacho mano mar chiwo kony e yor school fees ne jopuonjre mochan e kaunti ma Kakamega. Bende kwayo jotelo kod piny owacho mondo many yore mag duoko piny osigo mar puonj nyithindo ne jonyuol. Thank you so much. Here we appreciate, and I don't have much to say. All I will not say that we deserve it, but we want to say that it is the grace of God that has been chosen as the beneficiaries. Tumeanzisha ile kitu tunaita Access Alumni Association. Tunataka wale wanafunzi ambao walipata msaada wakasomeshwa na Access kama mimi na wale wengine tukue pamoja ili tuchangishe ile pesa tunapata ambayo itakuja pamoja ni isaidie kuongezea kusaidia wanafunzi. For this period of 5 years as we go back, we should look at increasing the funding to help to Higher Education Loans Board, so that Higher Education Loans Board should now be able to support every needy child in the country. We don't want to see any needy child coming down. Should I be or not, as a member of the National Assembly, I will make sure we support Higher Education Loans Board to make sure their budget is increased.